ka MCAs nitiere kod teko kata nyalo. Teko gin go kaluwore gi chik. Koro pogruok bedo mana ni keche achiel adek mag weche mag samoro ofuku ma samoro bedo ma rep ma ka ang' obuogi matin gi gimoro to samoro ok nyal siemo wang' ng'ato. To kaponi wanyalo luwo aluwa gima chik wacho gima katiba gi teko ma katiba omiyo assembly mar county tapano nyalo dhi maber. Teko momiyo assembly mar county to teko momiyo senate mar menyo governors. Governor ema pane menya ahinya. Kaito bende japiny bende ni machiegni ni governor no. Kidhi kuom ranyisi ga county wa ma Homa Bay kacha. Dala governor ni mana etie ndara kama kor gweng' mana kama. Kora en kanyo gi jogo. MCA odak mana machiegni gi ji kama. En kanyo gi jogo. Gik mitimo gitime mana e kor gweng' kacha. Ward kacha nitie ward admin ni kacha nitie ji man machiegni ahinya gi telo no. Ok en telo miwacho ni ng'ato dak samoro kar jot ma jatend piny Nairobi ka kata Rambe Avenue ka ni kine iwuok ka Bondo kucho michop ka. To macha gen gima machiegni. Koro teko nitie. Ang'eyo ni wasebedo kwa penjore thuolo mokalo ni to en ang'o gini ma ute bura ma counties gi osetimo. En wach mosebedo ahinya nikech king'iyo ute bura magwa mag county gi emiyudo ka samoro kata mana quorum kata kwan mowinjore mar MCAs manyalo kadho kata chik. Iyudo ka thothne onge maseche moko iyudo mana ka koro ikawo mana yo moro mar utuchi mi ifuoj go nyaka signature kuonde moko. Nitie moko miyudo kata ni komiti mondo mi obed abeda piny mondo mi ogo mbaka gimoro mondo kadh gik moko mondo chike obedi manyalo tiyo magi bende onge. Kata mana chenro mar loso budget iyudo ka seche moko remo osebedo ka nitie nikech iyudo ka MCAs pok nochiwore motegno mar mondo mi giluwo mise motegno moketi mar kawo pach jopiny gi gik moko duto gitayo chenro duto mowinjore bed ni timo kiloso godo budget. Koro magi duto sama koro igo mbaka mar NGCDF ni inyalo duokne e lwet governors ni. To mbaka mar kaka dhi meny gino en bende wachiera koro dhi kanyakla. Maka poni ma timore to MCAs bedo ni ng'eyo ni gin kod ting' ma koro sani jopiny oketo wang'gi kuom gi mok kata governor. Ni ka gimoro dhi marach governor dipenjo MCAs ni did you find out ni governor tiyo kod nade. Be no chano neno dhi tiyo gi pesa no machalo nade. Senate be koro imenyo. Kech iwacho ni samoro senators okosebedo ka tawo chenro mag gi motegno. E kinde ma wamedo governors gi teko kata telo ma counties gi teko to gin bo chako medo ting'e wigi mar mondo mi gimeny kaka gigi tiyo. Koro pod en ting' ang'eyo ni nyalo wach ni samoro itemo go debe ne governors mondo medo omenda mathoth. To mano ok tam japiny penjo mowinjore bed ni penjo kaponi ok otimne dongruok mowinjore bed ni timore. Anyalo king'iyo fuok mosebedo ka nitie mar sectors moko ma osebedo kitayo kod governors ma pod ok odhi kare. Sector mar thieth osebedo ka nitie kod midhiero mathoth ahinya king'iyo kata mana yedhe man osiptende king'iyo kaka osiptende wachalo king'iyo kata mana kuonde mag somo mag nyithindo mag ECD gi. Iyudo kata ka thuolo telo mokwongo mano kwongo donje telo ka noko time maber. Masa moro iyudo ka governors masani gi ma thoth gi koro temo goyo kang'. Chano ka governor ma Siaya oyawo kamoro manyaka manyisindo nigo suoyo moro. Koro modern easy. Modern. Koro nitiere ber gi gin gik matimo